Achiel en moro marani pod ikete kar ka wamedo koni achiel kachiel. To picha mineno sani nyakwara Ramogi Jwang' mano jatend migawo manyien mag weche mag omenda John Mbadi koro odonjo e apisi mane mantiere Treasury kendo koro sani inyise kar kanyo ka en kanyo kod Dr. Chris Kiptoo ma bende en jagoro mongirore e migawono mar omenda. Ochal nade ka koro odonjo e apis mare manyien okawo kar Profesa Njuguna Ndung'u ma bende otiyo kanyo e tielo mokwongo kaka jatend migawo e sirkal mano mara Kenya Kwanza. John Mbadi nyakwar Ramogi Jwang' koro inyise iye kanyo ni ot chal nade ero kama entie osendik nyinge e dhoot mano CPA John Mbadi ma bende en jatend migawo manyien mag weche mag omenda nyakwar Ramogi Jwang'. Mano kama gintiere ayanga ka koro imiye thuolo mar chako tich mare. Apisas e migawo mar omenda bende nitiere kode kar kanyo achiel kachiel. Nyakwar Ramogi Jwang' wawito pichano kendo kata kamano watemo luwe kendo wamanye ni to ochal nade bang' koro kosedonjo e apis mare bende nyakwar Ramogi Jwang'. Mano picha ma bende onego bed ni waluwoni kanyo kendo wayudo ni achiel kachiel ka nyaka sani mano John Mbadi jatend migawo mano manyien mano mar omenda pacho ka mondo mi ang' wayude ni chal mar wach to en mane nyaka sama wantiere ka. Awakoni kanyo ni wabiro koni gigo kaka gituch, weche manyien kaka donjo achiel kachiel. Ting' ma entiere godo koro kaka jatend migawo mano wacho duto kane dayo dhoge mopuodhe mochamo muma kawuono gidhi chopo kare koso ooyo. Mano e gimomiyo indikonwa bende imiyowa paro achiel kachiel ka entiere kona moro amora ma pacho ka konwa ni chal to en mane. Mombasa ikonwa ni weche ni kare, Kisumu weche ni kare, Nakuru weche ni kare. Nairobi kae ma iro malungo wang' pod bayore to en mana e chuny boma. Pok wawinjo gimoro matimore oko mar boma ma Nairobi.